matek kabisa nikech gero gichalo gima gisedagi na ekonomi ni ber kabisa. Kendo ka nineno ka ne gidhi Dubai COP 28 serikal notero ji Dubai madhi 700 mokoko president manyiso ni kama gintie gi to gina gin gi pesa ma ginyalo tiyo godo moromogi. Gene wacho ne gin 50. Wacho ni ji 700 mane wiye kanyo noting'o Brenda Gene mano chopo. Osiepe minister. Mano dhi kendgi. Ne gidhi dhano mang'eny kabisa. Kendo mar ariyo neno ka ne control of budget bokonwa ni office care e dweche adek mokalo otiyo gi 2.2 billion. Manyiso ni anoko nyawinjo ne kod economy tek kamoro amora. Pesa ma odwa tiyogo gitiyo godo magikalo mabor kabisa. Gin gionge gi pek moro amora mangima. Jak pinye mong'eyo kaka ngima diyoge kabisa nikech sukari ok inyal nyiewo, mogo hewi nyiewo, rent otami chulo, fees omedore ok inyal chulo fees, stimero gi interfere godo kendo giketo charges mang'eny ma kichulo stimero charges oloyo pesa ming'ado mimiyi godo tokens. Ngima tek in short. Ka ngima tek omenda en kuom ng'a? En kuom jopiny ema onge kode, sirkal ni kode, koso nitiere diere kuma chal nade kiwinjo pogruok mag paro machalo kamagi Brenda? Pesa onge, sirikal ywak ni onge kode, mar sirikal to kwanyal confirm ka gintie go koso gionge go nikech gitiyo kode ka gima entie. To jo kizungu wacho gimoro